dhi mbele e yo makare. Akaw thuolo makende marwaki e nonro mar gazeto kinyi makawuono antiere kod thuolo makende mar bedo kod jafwambo mabende njandiko wadwa kawo godo thuolo mar nono gazede ariyogi. Antiere kae kod jafwambo Boniface Otieno machiegni ahinya okinyi makawuono Boniface. Erokamano ahinya kuom rwako kae studio marwa mar Ramogi kae kendo odiochieng' makawuono. Goero kamano aparo koro ma rwakna mar adek kae. Amor kabisa, geno ni rumo maber kendo geno ni oganda Luo kuonde duto ma gintie gibende girumo maber kendo gisemako gima ginyalo timo gi okinyi masani. Erokamano. To TV mar Ramogi gi wanyalo wacho ni pod wahingo higa achiel. Yes. Be wanyalo wacho ni chenro mar rupiny tarik maket kod ma higa mokalo ema nochake rupiny. Yes. Ramogi TV osebedo ni yo machalo nade? Ramogi TV in my personal assessment aparo ni udhi maber kabisa. Kendo kata chenro ma umiyo aparo ni ber kabisa. Jaluo uga kata chenro mag weche chieth, weche pur, programs ubeyo kabisa. Gonu erokamano, aneno ka utiyo matek, ang'en unyalo medo tiego achiel ariyo samoro ma areas mantie weaknesses mondo wamed mana dhi maber kaka wadhi ni kopuonjo oganda mar Joluo kuonde duto ma gintie. Erokamano ahinya. Wantiere kod gazet mar Daily Nation kod The Standard okinyi makawuono. Thuond weche mabende aneno komipeke gazede ariyogi wanyalo wacho ni kawuono chal kaluwore ne ondika ni gikone kwang'iyo mano mar Daily Nation omenda mar Hustler Fund sani koro ochopo kata osechopo kama en tok ka jatend piny Kenya William Ruto nosingo nobiro sidho ayanga omenda makama. En omenda madirom bilion 50,000. Omenda makamano kata kamano ibiro bedo kanyo kipoge kochakore e shillings 500 nyaka 50,000. Mano e tielo mokwongo kata e face mokwongo mabende jopiny biro bedo ka yudo omenda makamae. Wach mar Hustler Fund ni korka kori nene nade Boniface? Hustlers Fund aparo mane nabiro kae mogik ne wawache ne wangeke matin. Sani koro wanyalo wacho ni koro ibiro odiochieng' mabende koro isidhe ayanga kata obedo launched. Yes, kawuono isidhe ayanga kendo moluor jatelo ma piny Kenya William Ruto isidhe ayanga. An gi kokora nyalo wacho ni nena campaign tool waluonge kaka gidholuo maber mawinjore. Hustlers Fund nena campaign tool. Gima ne dhano kia en ni pesa ni nobiro gi interest. En pesa manyuol. Dhano ne paro ne en pesa mimiya nono to konyuol. Kendo iwacho ni biro nyuolo interest maromo atamalo 8. Kendo mane higa achiel. To odiochieng' achiel giwacho ni biro nyuolo interest maromo 0.02%. Obiro sama ekonomi moko kendo dhano kaka samwa wuoyo ni ji moko sanda gi shida mopogore. En mipango maber but I hope ni an gi kokora da kwayo ni ne da koti kode kaka campaign tool. Wan gi funds mopogore Kenya kae, Uwezo Fund, Women Fund, ntie funds mopogore. An gi kokora na nyalo mana kwayo ama ne bed ni my view bedo consulted sama ne jogi paro wach ni ne da ngiso gin gi riwe funds moko mosebede mondo wabed gi fund achiel manyalo konyo oganda wa kaka Joluo, oganda wa kaka Jo-Kenya. Funds go konyo Joluo kende. Kaka na wacho mana biro kae mogik en ni magi opportunities by the way kikwawe gi kal kamano kinyalo qualify kaka group kaka individual dhi kawo pesa ni mondo utim go ohala. Erokamano. To bende omenda makamae kaka nowache ayanga kata kaka wanene it gazet mokwongo mar Daily Nation ka achiel kod mane mar The Standard magi gik mabende omipeko kinyi makawuono. Iwacho no omenda no nyakora Ramogi Ajwang' mar mondo mi ibed kod nyalo mar yude onego bed ni ibedo jahigni 18 kadhi malo. Tok mana jahigni 18 kadhi malo nyaka ibed kod opande mari kata ID card mari e kinde mabende oro kwayo mari mondo iyud omenda makamano. Ka bende omenda makamano geto ahinya Joel ni matindo mano wach ni kidwa yudo omenda makamano nyaka bed ni ponono intiere riwruok moro mar Saga kata intiere moko mago miluongo ni table banking mar mondo mi omi uyot mar yudo omenda makama. Bende ang'eni Jo-Kenya sani penjo makoni kod kocha ni omenda makamae mantiere kinda shillings 500 nyaka 50,000 obiro konyo gi etimang'o. Jo-Kenya nego med jiw owach ni oruru kwayo yudo omenda kama ohel ni thoth ginyalo chako hala mora ko sineno nade. Awinjo ka joma pingo wach ni wacho ni mondo mi sirikal okony ohelni matindo gi pesa ni de gi increase limit.
chako biashara kata matin sana e chuny boma ma Nairobi kae siling 50,000 mani ng'ado permit, ichulo stima, ichulo down payment mar rent, samoro krom stalls moko ma ji time ohala town kae gi nitie moko ma stall no kende per month ichulo kia 100,000, 80,000, mano rent mar dwe achiel kende. Koro siling 50,000 en idhi konyo ng'at man piny cha kabisa, mama mboga ja kibanda mantie dhoot kachacha idhi konyo. Wachore ni pesa ni de gimedo limit number 1. Number 2, gimoro mabe jikia mawachore en ni pesa ni ibro migo kulingana kod risk mari as a borrower. Giwacho ni ka in ng'at mas for example ikaw ga loan kata tala kacha to kichul, ibro bedo viewed as a risky borrower. Koro samoro ginyalo mi to gichaji interest mang'eny. Mano bende nitie, ama ginyalo tuoni kabisa, iluongo ni risk based pricing model. Girango ni ng'at machal nadi, ikaw ga loan e Mshwari kacha, ikaw ga loan e nini moko matindo gi to kichul kosi chulo ga, mago be gik magibro rango. But an gikokora wacho ni pesa ni limit no ne digi medo matin. 50,000 en pesa matin kabisa mondo mi ng'ato tim go ohala. Pesa 50,000 en pesa matin kabisa, wachura wacha dier mondo mi ng'ato tim go ohala malongo. Otherwise anto gikokora nyalo wacho ni we can only wish them the best. Gima joga mogik nen campaign tool, wacha kaka nen tieno nen campaign tool to e weche omenda sana ka jatelo kidwa gero jopiny weche pesa kiketie campaign ibeda yange gi jiti wacho ni anta adwa timo ABCD mabro konyo to mana kar dogino miwacho ni ne en gino manitiyo godo e lombo je Kenya kinde campaign. Jo Kenya no paro ni komenda makamo biro to ponono bro bedo omenda manono. Omenda mimiwa miya kacha to itimo godo hala to ponono okidwoke. Kata kamano omenda makamae koro oken manono. Ondike makare gazet mokuongo mar Daily Nation kae ni oken omenda manono, no free money. En omenda manyaka idwoki kod nyinyo mane wiye atamala boro. To bendo wach ni jogo maponono nyalo tiyo kod omenda no e yo marach. Kata ponono ichiwo mago details magi ma miriambo e kinde mabende ioro kwayo mari mar mondo mi yudo omenda makamano. Mano nyalo miyo ichulo fine mar $5,000,000 kata itwei e jela higni 5. Koro ing'eyo ni maling'ling mane nitie e fund ni koro nyiedhore e lela. Dhano ne kia gik mang'eny sana. Anyalo paro kane jatend piny nodhi yawo ute moko yo Kibera kocha, to penjo joma nen kanyo nuparo ni an nyanya kelonwa kela pesa nono tamiyou kamano nono makudwok ta gi interest ma ji onyiero kabisa. Kendo nyalo wacho ni jatelo mwan go sani moluor Bwana William Ruto en ng'ama riek sana kendo ng'eyo gimotimo. Adier en ni magi weche mane ji kia makoro nyiedhore e lela gi e sechegi. To gikokora nyalo wacho ni on the other hand botimo maber, ng'iso wa ni pesa ok en manono, pesa ikawo to pesa nigi conditions misewachogo. Ageno ni duto bro dhi maber, ageno ni ok dhano bro kawo pesa to timo go ohala to duoko. Jomoko ng'en samoro kawo loans gi to gitimo go ohala to saduoko en problem. Osekelo shida sana. Ageno ni mano ibro lu maber. To bende wach makamano mipeke itoboke mar 7 nyakwara moga jua nyalo kawo thuolo mari mar mondo mi isom makare kaluore ni omenda ni mar Hustler Fund isidhe ayanga odiochieng' makawuono. Miyo ka in jago manitiere koda ponono nitiere kod ohala mari midwa jiwo kata idwa chako ohala moro, inyalo kawo omenda makama titiyo godo e yo makare kaluore ni kidwoke maber to ponono limit mari nyalo idho malo. Kwa dhi mbele Boniface adwa ni wadhi itoboke mar 2 kata it gazet mar 2 mar Daily Nation. Okinyi makawuono nyaka sani wang'eyo ni penj go mag KCPE kachiel kod mago mag KPSEA ruma yanga odiochieng' makawuono. Nwaneno ka jopuonjre moheo 2.5 notimo penj makama e kor gwenge duto mapacho kae. Nitiere mago mabende otimo penj makamano, anno kanyo kantie moko motimo penj nyaka e od twech e jela kacha. Nitiere mago mabende notimo penj mar KCPE kaka private candidates. Sani koro gitimo penj kendo wach kae ni sani koro penjo serumo, koro chenro mar ng'inono penj go kata mar marking penj ema koro chakore ayanga tok tieko otas mogiko kinyi makawuono. Mana kaka iwacho no en ni penj mar nyithindo mag jo klas 8 ma KPSEA kod KCPE rumo kawuono. Aparo gitimo pepa gi mogik kawuono gokinyi saa 2. Wagoni mana Nyasaye erokamano. Nyithindwa timo penj under conditions matek kabisa.
Inyalo paro wach covid, families nomoko, jogwa moko ne nigi nyithindgi e private school, chulo fees nobiro matek kabisa. Nyithindogi otimo penj under conditions matek kabisa. Kendo kilidho wach mwandiko kae ni moko timo penj kuonde jela, nitie nyithindo manyiri be manyo konyore sama gitimo penj. Mago to kori luongo ni hond Nyasaye. Gik machalo kamago. Anyalo wacho ni kopogre kod higni mosekalo ka, ginto at least gidhi yudo thuolo matin kendo gibro donji form 1 aparo dwe mar 2 higa manyien. Mae dhi miyo jonyuol ayot moro kanyo matin mondo gimany school fees. Ok aparo ni wach leakages no nitie, but ok aparo ka nyen maduong' ahinya nyaka bedga e societies ma dhano nitie pile ka pile. Jawacho ga ni nyaka iyudie ji achiel ariyo moko ma wigi ombachni matin. Kendo piny sani osebiro matek ma jomoko kawo opportunities kaka mae mar loso pesa mar wuondo nyithindo matindo kaka magi ema nyotimo penjgi. An gi kokora, I wish them success ka gitieko penjo odiochieng' ma kawuono, kendo ageno ni ka gibro bet kodwa ka girito dhi e secondary, gibro bet jomodimbore, gibro bet jomabeyo. To mae be luwore, akwayo jonyuol gi e sani nyithindo duogo, kendo gidhi bet kodwa kuom muda malach kabisa. Rangier nyathini ni osiepene gin ng'awa giri, nyathini ni owuotho ga gi ng'awa giri, nyathini ni otimo gang'o. Nitie jonyuol ma kia nyithindgi kabisa. Noduogo ot saa 5 otieno ama saa 6 otieno to wuok saa 11. Nitie okawuondi, nitie jonyuol mang'eny ma kia nyithindgi kabisa. Ka wiye thuolo mondo ing'e ni nyathini timo gang'o. Nyathini samoro nyalo ga bedo nosedonje tabia moro ma ini kia. En wach marach kabisa, kendo akwayo jonyuol holiday biro ka mabor kabisa, rang kaka inyalo keto nyathi busy. Programs nitie mang'eny, library ang'o, computer, rangi ma nyathi nyalo timo. Weche tuke be nitie. Yes. Nitie weche mang'eny ma nyathi nyalo timo. Omiyo wan kaka jonyuol wabed very careful, kendo waneni ni waketo nyithindwa e programs mopogore mondo waketgi busy. At the same time nyaka miye time ne mar tugo ma we should be magikokora paro ni nyaka bed regulated. Kendo kata nyathin tuga fwa throughout, no wuok e ot kosemadho chai saa 1 olal, oduogo saa 5 otieno. Kata oduogo saa 7 biro chamo lunch, kosechamo migago to kendo lal. Mago tabia mwatamre kabisa. Ka bendi wacho ka ni odiochieng' manyoro obila mabende ne rito, wanyalo wacho ni en kar skund primary ma Nzoiani, mano bende yudore e sub county ma Athi. Odiochieng' manyoro ne gimako jago moro ma jahigni 62 mabende liekore ni ne ochopo e skul no ka entiere e apiko, to ne entiere kod otesego mag Kiingereza mag KPSEA. Kata kamano wantiere kod geno ni ponono kuo kotimore mang'eny ahinya kinde penj mag KPSEA ka achiel kod KCPE e kinde ma jopuonjre go tieko penj makamago odiochieng' makawuono. Ito boke mar adek kata it gazet mar adek, ma en wach mabende nyaka sani osekelo paro mopogore ahinya kowuok kuom jonyuol, kaluwore ni jatend piny Kenya nyaka sani mano William Ruto pok ochiwo ler makare ewi kaka jopuonjre go matieko penj mag KPSEA kawuono biro donjo e skundego mag sekondar madundo kata junior secondary school. Wang'eyo ni gintiere kod thuolo mar, wanyalo wacho ni dweche 2 ka gintiere ot kacha to nego bed ni gidhi e grade 7. Sani pok jatend piny Kenya William Ruto ponono chiwo ler kotudore kod report mabende ne omiye kod aput manochuogo mondo onon lai manyien ni mar somo mar yango ni junior secondary school to nego gibede e skunde mag primary kosi biro tergi e skundego mag sekondar. Junior secondary school ing'eni weche nyocho rure mang'eny. Jimoluor William Ruto nyocho kawo telo to oloso aput moro matin mondo odhi mashinani kucha mondo kaw maoni mar jopiny kaluwore kod wachni. Wageno ni in the next few days, in the next few weeks, mondo allow jonyuolo plan maber, oripo bed ni obedo thuolo e wachni mondo ng'iswa ni ochomo kanye. Anyalo wacho ni nyithindogi mondo miyo tergi, jonyuol moko wacho ni nyithindogi kikutergi pod gidonga e primary kae, kikutergi e secondary kucha uniform magiloki. Gimi ing'eyo kata bende ang'eyo en ni, kata jonyuol mang'eny ong'eyo en ni infrastructure maber pod onge, ute mag somo pod onge maber. Serikal nyocha temo gero moko, but aparo ni ok girom maber. Koro nyaka weche kailago rang maber mondo mi sama nyithindo gi oter e migawo manyien mar somo to ng'en ni somo margi biro dhi nadi.
Gikokora kaka sega wacho, system mar somo manyien ma government odonje ni ober okorach. Shida mengo en ni ohinyo jonyuol samoro yuto gi ni piny. Ajawacho ga ni ere kaka idwaro for example tiyo gi 1,000 nion nyathi kalambi kagang'o takataka ming'eyo matindo tindo ka. To samoro dukae kata mana siling 50 minyiewo go alot. Ema seche moko onge. Obedo matek kabisa. Miyo wanyalo bedo patient kod jatelo maduong' matin wane ni ochomo kodwa e wach ni but oripo bed ni maybe kata in the next 1 or 2 weeks waseng'eyo ni kor wach ni nochomo kanye mondo mi anahero ga planning chon mondo mi dhano plan maber, jonyuolo plan maber, ong'e ni jogi dhi kanye tanyalo timo ang'o gang'o mondo mi nyathino osom maber kochopo time machalo kamae. To ming'e ni planning no beber ahinya kalure ni bende wadonje e December. Yes. December nyasi ng'eny. Yes. Nyasi mar sikuku ni kacha janyuol ponono nyalo tiyo kod omenda mathoth. Kochopo January kata dwe mar achiel higa manyien to koro guonyore gi pado. Kong'eyo chon to nyalo neno kaka opangore makare mar mondo mi January tarik 23 kochopo ma nyithindo dok e skul to noseketo kare. Nyathi ma kama biro dhi gi fees ma kama, nyathi ma kama biro dhi gi fees ma kama maonge achiedh nade moro amora. Omiyo mago weche monego bed ni ikaso mar mondo mi okel yot ne jonyuol. Kwa dhi mana mapiyo piyo it gazet mar 4 mar Daily Nation okinyi makawuono nyaka sani koro oket kae ponono chenro mabende sirikal mano chenro mar riwruog siasa mar Azimio la Umoja nitiere godo ka bende gichano mar keto telo mar William Ruto mano mar Kenya Kwanza tesre. Parni odiochieng' manyoro riwruogni mar Azimio la Umoja ne obago romo kod jod bura mage ka bende ne onego bed ni gichako romo yango odiochieng' makawuono. Kata kamano romo makamano ne gichwalo nyime nyaka tarik 7 magiwacho ni gibiro biro kod chenro mopogore opogore mag keto sirikand William Ruto tesre. En wach matek kabisa kendo en how marach ni parties ariyogi ma control oganda ma joluo oganda wa gesechegi kendo chako romo gima iluongo gi kisungu ni stalemate ama deadlock. To wach maduong' makelo shida ni aparo ni ng'eyo commissioners ang'wen mag IBC motere Justice and Legal Affairs Committee kacha. Jomoko wacho ni moluor Migosi Raila Odinga to is a social justice defender marwa moseng'eyo pile ka pile. But jomoko wacho ni samoro do change approach matin migomo gi kod protest gi lalo mana mwandu. But gi konchiel be ng'ato nyalo wacho ni jogi ok winj wach. Jogi bro mna winjo wach ka jogwa obedo mobilized ama oganda obedo mobilized ba ji odhi e street. Akiani ko riti paro nango lakini anta nyalo wacho ni mokwongo maybe ginyalo miyo dialogue opportunity giluongre mondo gi kaka jotelo. Aparo ni economy nyon kama rach kabisa kendo en hawi maber ni kura nyoru maber ba settle down very fast kendo anagombo ni kwe mamondo bedie pile ka pile kama kwe nitie weche beyo. Aparo ni samoro maybe Migosi moluor Raila Amolo Odinga osetemo reach out ni jogi to kama gidhie onge gie wach ni kore momiyo samoro okawo direction mokawo ni. Ana nyalo mana wacho ni mokwongo gimi mana dialogue a chance giluongre jogi wuoyoga giluongre chien mondo giwuo. Giluongre alonga chien kuma gimadh chai giwuo mondo gine ni gikokoran gi maandamano gi sani to okane kober ahinya. Kata kamano iwacho kae ne kalure kod statement mabende Azimio nogolo nyoro giwacho ni giluongo romo makende ma ok otudore kod wechego mag ponono kech kata ngaji manitiere kachiel kod oro manitiere gwenge mopogore opogore. Ok gin weche mag ponono nok mar arita e pacho ka to giwacho ni ponono giketo maino margi ahinya ahinya to weche matindo tindo ma ponono korka korgi wanyalo wacho ni giseneno mbele kotudore kod yiero mar higa mar 2027 mage ma ponono gitemo dino rode mora mora ma nyalo miyo yiero ma higa mar 2027 ok bed makare. Kata kamano nyakwara Mugia Jong wach makamano nitiere it gazet mar 4 mano okenge mabende Azimio la Umoja chano keto piny mano kochopo tarik 7 dwe mar 12 higani. Okenge magibiro keto piny mag keto godo sirikal mar William Ruto tesre ka bende giwacho ni romo makamano mar tarik 7 ponono nyalo miyo wabedo kod nyasi moro mopogore
mar Jamhuri Day monego bedni biro bedo kanyo tarik 12 dwe mar 12 higani. Kata kamano romo makamano e kinde mabiro chopo wabiro kelo ni maling' duto mabiro timore romono. It Gazette mar 5 Boniface Kai. Nyaka sani wang'eyo ni od bura mano committee mabende ochung'ne chike kod ratiro e pacho kae kata Justice and Legal Affairs Committee osebedo ka winjo petitions 4 mano chwalnegi mane dwaro ni othich oko commissioners 4 mag IBC mago mabende idendo kanyo ni chererafo. Nyaka sani koro gisetieko winjo petitions makamago, nyaka koro gibed piny gindik report margi mabende ang'eyo ni gibiro golo ayanga machiegni. Wach ni aparo ni ne wangeke matin mana biro kaecha. Kendo aparo ni osebedo in the public debate kuom muda malach sana. Ochepo kama koro committee ni dhi ndiko report margi, but jok luongo ni washtakiwa to gin gi ywak, kendo gin gi ywak mathoth sana. Giwacho ni mokwongo muda manomigi mondo mi owinj malalamishi margi ok ne muda moromo. Giwacho ni jogi oriko gi kabisa, gikaso chenro no kabisa. Actually kisomo maber jogi wacho ni chal kagima jogi osebedo gi a predetermined mind koma gidwa tere wachni, gi accuse this commission this committee. Mar ariyo giwacho ni chik katiba under article 250 section 9 wacho ni ok nyal gol gi office. Kipengele mar katiba no protect gi kuom golo gi office odhes kaka committee ni paro. En wach matek kabisa, kendo ng'e ni wach ni mosekelo shida ma wacho chien gichacha. Achiel kuom gigo ma team mar Azimio ochung'ne motegno en ni chererafo en ni chererafo nochung'ie adier gi Azimio wacho kamano, ne gichung'ie adier ma gin mane ging'iso Kenya problems manobete. Omiyo ere kaka idwa gol gi office, kendo nawinjo ka moluor Migosi Raila Odinga wacho ni ok en gima ber ni golo jogi office, jok manochung'e ratiro seche mane weche tek, ni dwa gol office seche machalo kamae. Jogi ang'eyo ni ok adwa predetermined, but anyalo wacha report ma committee ni dhi ndiko to in gi an iseng'eyo gie sani, kendo ng'e ni dhi chwale report ni moluor William Ruto madhi form tribunal bang' ndalo 30 ubiro winjo gima biro timore. But ana wacho ni jogi dobet piny mondo wuoyo. Jopiny ose move on, gik manotimore nosotimore, whether ni Azimio ama ni Kenya Kwanza, wase move on, jopiny no se move on. To sani gima jopiny dwaro ni uchumi mapacho ka olokre, ngima tek. Jopiny dwaro ni uchumi olokre, fungruok mar ngima obedi, nengo mar mauta, nengo mar mogo odoge piny mar mondo mi jok piny odongre e yo makare. Weche makamagi gin weche mabende wanyalo wacho ni medo mana duoko wachien. Ang'eyo ni ywaruok bende maduong' mabedo ka en kaluwore ni Chebukati ka achiel kod commissioners moko ariyo kochopo dwe mar 1 mano higa manyien gitieko tijgi ka IBC. Commissioners 4 gi monego bed ni koro donjo kacha kata pod dong' e tich. Ponono mano bende wach mamedo kelo ywaruok. Kata kamano ywaruok makama onego bed ni itieko e yo makare. Ka bende waneno bathe kanyo bende nyaka sani Omtata mano senator ma Busia sani koro bende ne dwaro ni doho ochunga mano komiti ma bende ochung'ne chike ka achiel kod ratiro mar mondo mi kik winja petitions mabende no chwal madwaro no thich oko e apisi chererafo kata commissioners 4 mag IBC manopogore paro kod Wafula Chebukati e kinde lando duoko mag jalocha e Comten Kenya. Ka wadhi mana mapiyo piyo It Gazette mar 6 nyaka sani wanyalo wacho ni jopur olocho kata oyudo fuong'ruok toka jatend piny Kenya William Ruto ochungo chenro mar kelo oduma kowuok e pinje maoko e pacho ka. Wach makama bende nwaneno kokelo pogruok maduong' ahinya nyaka e sirikand Kenya Kwanza. Ahinya to jotelo mawuok e gwengego mipidhe oduma ne giwuok oko ka giwacho ni oyo oduma ok nyal wuok oko ka bire pacho ka, to mae kinde ma jopur keye.
oduma ma jopur magwa keyo ibiro us kanye, nengo biro kethore. Ma en ondamo makare ahinya kaluwore ni wanyalo wacho ni koro sirikal owinjo duondgi kendo chungo chenro makama. En wach maber kabisa, kendo jopur go achiel kuom gi miwuoyogo ni ka do an japur matin awinjo kamor kabisa. Ibe nikeyo oduma. Awinjo kamor kabisa, kendo gima chwanya kabisa en ni oduma mikelo en oduma ma iluongo ni gi dho kisungu ni jiemo. Jiemo ni en oduma ma sana itiyo kode pinje mar jorachare kucha. To health implications mage be wacho ni nitie. Koro an amor kabisa gi kokora, kendo anyalo wacho ni though giwacho ni ginyalo consider ka ginyalo kelo oduma, ginyalo timo import higa manyien, February. En wach maber kabisa ni jopur, nikech jopur ne penjo jogi to udwa flood oduma e piny kae gie sani, to karabando wa mwakeyo sani gi wabro uso kanye. Aparo ni jatelo maduong' owinjo malalamishi mar jopur kod MPs manyo opos wachni, kendo aparo ni gimae to anyalo wacho ni agone tik. En ondamo makare ahinya. Adwa ni watiek kod wach mantiere it gazet mogik mar Daily Nation okinyi makaun mondo amul mana mapiyo piyo The Standard kalore ni weche bende chal duto. Nyaka sani migawo ma bende ochung' ne omenda e pacho kae wacho ni piny Kenya nitiere kod thuolo mar kawo hola kendo kowuok e pinje maoko, kata unyalo medo kawo hola kata nyalo kawo hola manyien. Ndike kae ni fresh borrowing, nitiere thuolo mar kawo hola manyien. Ka bende iwacho kae ni kaluwore kod kwan iwacho ka ni omenda madirom bilion 87.8 mano omenda ma bende sirikal wacho kae ni netemo mar mondo mi olok kata oneni inyalo loke mar mondo mi kik obed omenda mar iduoko tok thuolo matin tiduoke tok thuolo malach. Maybe nyalo correct matin. Gini wacho ni Treasury wacho ni Kenya onge kod thuolo mar kawo new loan. Gima wachore ka en ni debt ceiling marwa osedhi malo kabisa, osekalo kiwango madwarore. Kendo wachore ni gie sani wasechopo limits, wasechopo malo mar limits ma wan go kabisa. En hawi marach ni mae timore sama ochumi omoko kabisa. Borrowing an gi kokora, hola gi kokora ok ajawacho den gima rach, but an pile wacho ga ni hola mikawo nyaka bed gima pesa mikawo no samoro ise identify project moro mibiro dhi timo kode kasti inyalo duoke. Onge gima inyalo timo piny kae sani nikech piny to tek kabisa. Kokiyudo kamoro mikawo pesa moro matin minyalo konyrigo kasti duoko. Kakete gi situation mwan go e Kenya kae sani en hawi marach ni loans samoro duto mwakawo e pinye mar jorachare sana Asia kocha, Chinese gisemiwa loans mang'eny kabisa. To loans gi waketo gi development projects barabara. Ywak osebetie ni ang'o momiyo dhi development projects ahinya seche mo uchumi to koro rach. Par ni sirikal mar Kenya Kwanza bende chano mar ng'ado omenda madirom bilion 300 e budget ma higa ni mar mondo mi giti kod omenda no e yore mopogore opogore. Ka bende nyaka sani wach machielo mamito mako wang'e gazet ni mar Daily Nation ka watieko sai maneno ka rumo kinyi makawuono. Wach moro be ni ka ni clubs mantie kuonde ma ji odak aneno ka idhi lori. To ywak bende nitie kae gi weg clubs gi giwacho ni maloyo tije 23,000 dhi lal, kendo sirikal dhi lalo manyachopo shillings million 52 maging'ado ga e license. Pile ka pile ajawachoga ma gima believe ga ni mondo mi igo ndamo nyaka ikaw hard decision. You must take bold stand mondo mi igo ndamo maber. Giko kora paro ni program ni ber bache mantie kuno ma ji odakie gisebedo ka gigo kok to joma dhi lalo tije gigi gima tije machielo kosenago manyo tich betek sani tije onge pacho ka. Koro watimo niya, wadwa rango kama dak na mwanindo nade mazingira maler, koso wadwa I know it is a tricky balance
balancing act. Giket soundproof e bache go mar mondo mi koko kifuogo. Iwinja bache gi seche moko nitie plots ma ji odake. I'm sorry to give example. Kuonde kaka Umoja kuonde gi 4th floor bar, 2nd, 3rd floor ji odake. Matorach. Oripo warang kaka wadwa dak. Bache orang kamidhi ketie malongo maber. Wawe go ni nyithindo koko gotieno sama ji nindo. Jo ol jo tich bang jam ginini nini. Adwani wamule mana mapipo gazet mar The Standard, it gazet mar adek, it gazet mokwongo gin mana weche mag Hustler Fund, it gazet mar adek ema nyaka sani wacho ni piny Kenya nitiere kod nok mar raboyunga. Ahinya to sani ma bende ji dhi e festive season kata e kinde nyasi. Skunde bendi loro. Holiday chakore. Ma inyalo kelo achiedh nade maduong' ahinya ka bendi wacho kae ni sani dwaro mar raboyunga e pacho kae en miliona 460 ka bendi wacho kae ni nitiere mano miliona 150 ma bende mago mag raboyunga ma bende sirikal ponono kao to miyo ji. Ma nyalo kelo achiedh nade maduong' ahinya pacho ka kaluwore ni ponono nyalo medo landruok mag kute mag ayaki ka achiel kod tuoche mamoko minyalo gam. Ma wach ma riporanka kitimo mondo mi okel raboyunga moromo. Jamwan samoro ok nie keny ma timo gimiluongo gi kizungu ni protected sex. Gidwaro raboyunga mondo mi giritre. Akiani ma otimore kamae nikech ang'o nikech otimore sama dhano dhi Christmas. Ageno ni migawo mar chieth bro rango wach ni en wach malich kabisa. Kendo riporanka kikonyo mapiyo piyo kaka nyalore. Erokamano. Mita nitiere wach moro ma bende omako wang'e gazet ni mar The Standard kaluwore no mana ka gichal kod mago manitiere Daily Nation wantiere kanyo kod weche go mag loro clubs maderom 40 ma bende yudore e kama ji odake e county ma Nairobi kae. Bende weche go mag oduma ma nyaka sani jatend piny Kenya William Ruto ochungo chenro mar kelo oduma kowuok e pinje maoko. Weche go mag Hustler Fund bende nitiere kae nyakwara Moge Jwang. Inyalo nyiewo gazet mar The Standard bende komori okinyi ma kawuono ibed piny isome yo makare. Ka bende weche go mag somo bende pod ongek kae mano kaluwore ni jatend piny bende wacho ni penj ibiro tim e yo makare. Ka bende osingo kanyo ni jopuonje maderom 30,000 ibiro ndike tich mano kochopo dwe mar achiel higa manyien. Weche makamagi pod ibiro medo ting'o malo sekta mar somo e pacho ka. Wach ni mogik ka waloro nonro mar gazet okinyi ma kawuono Boniface. Maybe nyalo mana chiwo hawi maber ni nyithindwa mamoko be ma jo KCP kama chako penjgi moko be osekata chako. Kendo wageno ni weche kaka mag kuo penjgi ok dhi bedo mang'eny. Waneno kanyo gitemo sirkal nyotemo kabisa. Penj manyo marumo kawuono ni gitemo kabisa weche kwenyo weche insecurity. Nyo girango maber kapar leakage to nyo nitie but nyo ken moro marampanta ahinya cha. Kwayo mana hayo maber ni nyithindwa madwa chako KCSE ama mose chako KCSE kendo ageno ni gibro timo penj maber kendo Nyasaye bro telongi bagi tiek maber kabisa. Otherwise agoni erokamano. Kendo ni kendo wabro romo chieng' machielo ma Nyasaye ochano. Erokamano ahinya Boniface Otieno kuom kawo thuolo mari bi walidhe gazet. Nyakwara Moge Jwang ne walidho ni alidha gazet mar Daily Nation kaachiel kod The Standard. Gazet momori e kind ariyo ginyalo wuok oko inyiew ibed piny isome yo makare ahinya to kotudore kod wach omenda mar Hustler Fund. Omenda no kik weyi oko kapo ni ja ohala madwaro omenda manyalo konyo e jolo ohala mari ne ni oro kwayo mari mar mondo mi iyud omenda makamago. Wakaw yoyo matin gi sani tok yoyo mar wanyawadwa Sharon Ong'ao biro donjo kod twak mokwongo e chenro mar Rupeny. Kik idhi mabor.